Gikone to obila Anyuond Kabiru achiel kuom obila mapacho ka manore chendo maketo kwe piny Haiti nowito ngimane. Ataro kod anyuola mar Kabiru mano ni nyaka ne giyud lipot malal wuodgi dwe mar adek higani. Obila pok ochiwo nigi ote moro amora. Obila lero ni gisebedo twak machiegni kod anyuolano ewi lal mare. Kaluwore kod jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen, ote mar tho mar Kabiru nyochopo moleo ne anyuolane kaluwore kod pogruok mar saa e piny Amerika kod Kenya. Simfros Okinda nigi ler. Dweche auchiel ka anyuola mar Kabiru dang' ni koni kod kocha emanyo wuodgi manolal e kinde apedha mar obila e piny Haiti dwe mar adek higani. Gikone tendo obila oyango thone. E oboke ne ute fwambo, tendo obila lero ni ne giyudo lipot ma apoya ni Kabiru owito ngimane kendo yango lipot makamano ne anyuola mar Kabiru. National Police Service visited his family yesterday. It may have been, I saw some people raised concern that the message from the president went public before his family was visited. When that news was confirmed, the National Police Service dispatched a team to visit the family. But the synchronization of time made it such that by the time the president was making the statement, I think our officers had not reached the family. Murkomen oyango ni Kabiru nowito ngimane yo malit e gima chalo masira kosingo ni lipot duto e wi tho makamano ibiro ketie lela. Kabiru lost his life in unfortunate circumstances that were actually not directly related to the shooting by those people. I think it was in the case of protecting colleagues, and the whole report is going to be made public by the IG. Mati moreseche machuok tok dogo lo chikne obila mondo yangi ponono ni Kabiru pod ngima kata oyo. Kalone anyuola mar Kabiru ywak ni nyaka ne wuodgi lal, tendo obila pok onyisogi adiera ewi wachne. Komachielo, obila yango ni ringre Kennedy Nzuve, apisa machielo mayande wito ngimane masira mar apaya e piny Haiti, ringre mare biro donje pachoka tarik 26 mar dweni. Koywaga pisano, jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen opuoyo obila ewi tich maber mokoni osenyago olemo mathoth e piny Haiti. For the first time, the Haitian children did the exams. Successful national exams. They were able to secure the airport, which is now functioning. They have secured the communication mast in Haiti that is also functioning. They have secured also the issue of the police headquarters and the administrative unit. All the government square is now operational, and that the gangs, the leaders of the gangs who are very terrible, are now in hiding. Karabeni jatend pino yagoreyo ewi midhiero mokwako chenro mar jiwo arita e piny Haiti e kinde gala moro ma jokanyo e piny Amerika. Sirikal onyono kar tiende ni chenro no pod biro medo dhi nyime. Our expectation is that during or after this UN session of this year, there is going to be a robust framework with clarity of vision on the numbers and the resources that is going to support our team and other teams that can be brought to the mission so that they can be able to liberate. Nyaka sani ringre mar Kabiru poko ng'ere kama ntiere ka obila osingo ni gitiyo kod sirikand Haiti e temo yude. Simfros Okinda, Ramogi TV.